Moro maiti jara malo TV en kinde makare mani ndiye chero mar wach kinde ka kinde kod anje folo baka ka wuok ilo TV odiochieng' ma kawuono wadwa rango chenro mopogore ma bende dhi nyime e county marwa maduong' e Nyanza kod Chande mano ero Kisumu county antiere kod jatend migao biro nyiso nyinge kaachiel kod migao motelo ne e chenro machalo kamaendi kapok wadhi nyime arwa kistu erokamano je mosoganda oganda maneno TV Lolwe ani luonga ni Neri Achar ane machung' ne physical planning, lands, housing and urban development Kisumu County. Erokamano ahinya Mr. Neri Achar rwaki kenda goni erokamano duong' ahinya kuom biro mondo mi wabed kod twak kodi. Achiel kachiel wacho ni ine jatend migao wacho weche mag kizungu ma bende samoro joma mamoko nyalo winjo ni to tiende maler en ang'o. Kinyalo nyiso oganda wa gi dholuo ni to ichung' ne chenro machalo nade? Achung' ne chenro ma pango kaka de tigi lo maber mondo lo omi jopiny ohala to kendo lo otige yo makare mano iluongo ni physical planning. Mar ariyo achung' ne lo wuon to lo machung' ne ni en ng'iyo ni ji oyudo otese mag lo ma ji luongo ni title deed kendo ji lope gi endi ji tiyoge yo monego bed ni gitiyoge makare kendo lo no ero wang'iyo bende joma onge lo ere kaka de yudi magi yud lo magi nyalo tiyogo joma nikech nyalo ni ng'ato en japur to onge lo ere kaka wanya yudo lope moko mondo wami kata jogi endi magi nyalo purogo ng'ato samoro dwa gero kata industry moro matin kata dwa gero gireu mar jua kali matin to onge lo koro be wang'iyo tijwa en ng'iyo lope gi mondo wami jogi lope gi endi mondo gitigo tijegi magidwaro. Koro kwa donjo korka gedo mag housing. Gedo ni endi gima wadwaro maybe jatelo kapok wadhi mar gedo nero wadhi donje nikech ang'eyo ni wach lo to ok onyal pogo kod gedo. Wachak kod lo kaidi. Wang'eyo ni weche go mag lo kata otiko mag lo title deeds. Samoro winjo ka ng'ato wacho ni ji nitiere kod title deeds, winjo ni ng'ato nitiere kod title deed manyawawa kata ma onge en fake, ng'ato nitiere kod title deed makare. Ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo ni an nitiere kod otiko makare mar lo nieri to an nitiere kod otiko manyawawa mar lo nieri. Sano ero ma endi tabu mantiere Kenya mangima. Temo miyo Kisumo sani ok dongre nikech joluoro nyiewo lo Kisumo sani nikech ok ing'e ni lo minyiewo no en otiko makare kata mok kare. To gima wadwa timo sani wadwa luoko lope ma Kisumo ka mondo obed otiko ma ka in gotiko to in gotiko makare. Nyiso ni wadwa digitalize land registry sani ma ka ng'ato timo search to en search achiel kende man gi gimoro amora, en gi picha ng'atno, en gi gimoro amora. To nitiere lope ma be ji laro. Lope ma ji laro gi sani watiyo gi jo National Land Commission sani waloso task force sani mondo watheg ji we laro lo nikech sama gilaro lope gi higni mang'eny to lobno koro ling' aling'a gima inyalo time onge. To lobno nitie kama ber monego bed ni konyo jopiny konyo jo Kisumu. Koro wasefomo komiti moro mwaluongo ni gi jodo mar court ma obedo headed gi Justice Kibunja. Koro wan gi komiti miluongo ni Judicial Land Committee. Koro komiti ni oting'o ji te. Koro komiti ni endi wadwaro ni kuonde milere gi wabete komiti ni machie jakom ne biro bedo Justice Kibunja. Watemo thego jogi mondo githegre piyo mondo lopgo ero ji otigo. To jomosedhi e doho malaro weche gi e doho mabe ok dwar bede komiti no wabro chuno doho mondo wamboro wakwa e kes gigo mondo kes gigo ero oter piyo nikech gikawo higni mang'eny mondo watiekgi. Koro mane mpango ma wan go. To yudo ka thoth jowa nigi onge title deed be to gin gi lo to onge go mano to wabro timo mano osebedo ka nitie to ibro neno ka piny ka ndalo siasa mitimo campaign mar presidential iyudo ka president wuotho ni pogo jomoko title e pinje mamoko to jowa to ok pogi gini yudo yot kuonde mosebedo adjudicated ibro chulo mana siling 500 kende wabro lando ne jopiny to giyudo title deed. Wadwa ni jopiny te jo Kisumu County oyud title deed nikech ka in gi title deed eko onyalo dhi e loan, onyalo dhi e bank mokaw pesa moger go lope no kata opur kata onyalo dwaro uso bath puothe no matin mondo en bende oger go bathe matin mana ka en gi otasno. Koro otasno ero wadwa kete mayot ne jopiny mondo oyude kuonde ma onge larruok gi kuonde mosebedo adjudicated mosetimnegi survey. To kuonde ma pok otimnegi survey be wadwa temo konyo jopiny
mondo timnegi survey mondo giyud title go gine sama koro gimiyo gavana thuolo sani ni. Case moro wan go ka sani Nyamthowe en bute Kisumo ka. Nyamthowe ni endi en kama omewo ahinya tie nam. To joma community ma Nyamthowe onge ber ma giwinjo Nyamthowe ni nikech gionge gi otas maber ma ginyalo loso go lobno. Gine wa mokwongo priority wa moro mokwongo en loso ne joma Nyamthowe mondo oyud ang'o, oyud title deed. Sani endi waseng'iso jotendgi mondo keto wuo kodgi giwinjre ka gisewinjore to gibiro e ofisa ka to watimo survey, wapogo gi lobno, watimo adjudication maber, to wamiyogi barua mar puodho mondo puothe no gichak kero nikech en kama duong' ahinya. Sani breweries dwaro eka 300,000 mondo kamoro amora moriwore kanyachiel gipidhe bel midwa los go breweries. To Nyamthowe ni ema aneno ka en lowo moro moriwore maduong' ma ka ginyalo loso mapiyo to gin joma nyalo chako yudo ohala dwe mar 6 higani to gisechako loso. Jatelo mana kanyo ero gima dwaro mondo mi apenji ni wang'eyo ni samoro nitiere ancestral lands kata kama onyuole ng'ato. Nyiso ni maendi en lowo ma samoro kweru ne onyuolo kanyo ero koro un bende udak kanyo. Jogi gin bende ochuno nyaka gibed kod otiko mar lowo. Gibiro bedo, wabiro keto lowo ka lowo, wabiro keto mondo obed gotiko. Nikech chalo kaka dhano konyuol to nigi birth certificate. To kendo kodongo mochopo higa 18 timiye gimiluongo ni identity card. Lowo moro amora nyaka bibed gotiko. Koro nyalo bedo gotiko, nobedo ni otiko no ere mendiko nying joma wuon kanyo. Ka gin kata ja-auchiel to nying gi te nitiere ang'o otiko no. Ndalo ma gidwa pogore be gidhi adhiya to gibet piny to ing'eyo kaka gipogore to wachako pogo gin mane otiko sando kaka gidwaro pogore no. To wadwaro ni ng'ato bed gotiko. Yes. To machalo kaka miwacho ni ka Nyamthowe ni eri en lowo machal ni wacho ni en mar community. Yes. Okang' mane ma ji chope ma koro wayudo ni lowo koro en mana mar community ma ok nyal wacho ni maendi en lop jokang'ane en lop jokang'ane kama. En lop community to bang'e idhi poge ma koro bet mar ng'ato ka ng'ato. To en community nikech nodargi. Sirikal nodarogi kanyo nikech sirikal ne dwa tiyo gi kanyo. To sirikal ok otiyo gi kanyo. King'iyo kata mana Nyamthowe kanyo, iyudo ka kanyo mane nitiere jela machon. To jela ni nodar oter Kibos. Koro iyudo ka lope mane sirikal otawo ni dwa tiyo kanyo, negero ni kanyo koro rach ok gidwa tiyogo, to ji to bende gisedar. Koro ji dwaro ni mondo oti gi lope gi opur. Koro lope gi endi nodar community nikech kaka nodar kweregi to ni jogi sani koro onge to nitiere gi nyuolo ji ma sani osebet mang'eny. Koro jogi nyaka winjre ni to lope kweregi gi endi gidwa pogore nang'o. Koro ka gisewinjore to wadhi pogonegi ma ng'ato nigi kare ma opogne ma mare owuon. To ok wadwar ni gin nduse mathindo kamano nikech wadwar ni lobni okonygi mane kama physical planning donje. Nikech kinduse mathin to ipure to kokonyi ahinya to kuriwe kanyachiel to odhi miyo ohala moingo. Koro wadwaro ni kata komigi barua ni ginduse ng'ato nigi barupe to wadwaro ni gipure kaka community maduong' kaka en no. Ema nyalo miyo gi faida. Ke Nyamthowe no kende nyalo pidho Kisumo County mangima. Mamiwa chiemo mang'eny mwachako watero oko. Nyamthowe kende. To kichak idhi mbele yo Kabonyo ka Nambo, yo Kabonyo Nduru ka. Be wan gi machalo kode kama be duong' kamano. Mago bende osendusgi ne ji matindo. Gimbe dwaro mondo wawuonde joge ni kata kondusnegi wamiyogi barua to gipure kanyakla. Mana kipuro irrigation mchele. Ok ji nigi puothe matindo. Tineno ka sama ipure tichalo gi mipure kanyakla. Koro mane mwadwa ni watim. Pero kane nyanja telo bro kaw yo matin kae to kwadwogo chenro mar ariyo to pod wabro dhi e weche go mag jokuoe mag lo kata land grabbers ka bende cases machalo kama nitiere Kisumu kaendi kae to wadhi donjo e weche kande mag housing mane ichako wacho kata chande maendi ni kuku mar wach kod Anje Fuluma. Okay.
kama intie jero mar Lolwe TV, wachako duoge chenro mar ariyo ma indie chenro mar kuku mar wach kod anje fulo mbaka e Lolwe TV. Antiere kod jatend migao e kaunti ma Kisumu. Obro moso kendo kadiponi koka iketo TV mari mondo ng'e nyinge maler ka achiel kod migao motelone. Arwaki kendo. Erokamano je. Chaki moso ganda. Amoso oganda maneno TV Lolwe. An iluonga ni Neri Achar. An matelo ne gine physical planning, lands, housing to urban development e Kisumu County. Kama nyaja telo. Itelo ne migao mabende tek ahinya, mabende osekelo ywak, osekelo nek, weche mag lo ing'eyo gin weche ma samoro kelo mirima maduong' ahinya ne oganda. Jatelo nyiso ni Kisumu kaendi bende nitiere weche go mag kuo mag lo kata land grabbing ma samoro iwinjo kae kinde kaka ng'ato wacho ni ng'ani omayo ji lo, malo mar skul, malo mar osiptal, bende nitiere weche machalo kamagi. To ka gintie, ichano loso gi nade kata isechako loso gi nade? Jeff, weche mag lo miwacho go to nitiere ka. Momineno kata kiringo Kisumu ka teyudo ka Kisumu nitie lo mang'eny ma oling' aling'a ma ok time gimoro. Nikech iyudo ka thoth lopegi moko ne gin mag sirikal chon. To sirikal osewilore chon ne nitie municipal council, nitie county council land, aeto devolution obiro. Koro kaka chenjruok mag sirikal giendi, lope mag sirikal oselal kabisa. Lope manoket ni dhi bedo skul, manoket ni hospital, manoket ni nyithindo tuge. Kata sani kiwuotho kuonde ma ji ogede kama ji odake, ok inyal yudo pap mituge. To chon kane udongo, kane ji dongo nitie pap mane tuge mang'eny. Nyiso ni ji osekwalo lopegi mang'eny. Kendo nitiere jomiwachogo maricho mosekawo lopego. Koro mpango mwachano sani ok en mpango marwa kende. National Land Commission ne oketo task force manyoche gendiko report manyoche wuok e gazette notice ma tarik 17 dwe mar 7 higa mar 2017. Koro gazette notice no nyoche jogi golo to nyoche gitime en report manyowuok mar piny Kenya mangima. To kikawo mar Kisumu be nitiere report magichiwo kanyo. Nitiere lope magigolo e lwet joma nokawogi giduoko ne sirikal. Koro gima wadwa fuato sani ni lopego wakawogi kaka nyoche jo Land Commission owacho e gazette no. Kendo ne gidhi mbele magichako history gi higa mar 1967 ema gichake report ni 1967 magikelo history kaka ne gino chakore kane yawo boundary mar Kisumu. Koro kano chopo higa mar 1978 to ne ji obedo compensated mane nitiere joma nodar momi pesa mowuok jariyo kende manokowuok. To nyaka gigi ne timre onge gine maendeleo, onge gimoro dongruok moro amora notimore e lopegi nowewe kaka bungu. Koro bang'e ji ochako duogo mos e lopegi. Koro lopegi endi ji oduogo mogede. Koro maendi ema jo National Land Commission oseloso mondo lopegi endi odok ne ng'owa ne sirikal. To gi moko manokaw gi ji ki yor maricho bende giwacho ni monde wakaw. To gima wadwa time gini nitiere ma wadhi kaw maonge wakawa. To nitiere midhi yudo ka ng'ato osegere gimoro maber. En ok inyal dhi kawe akawa. En gima wadwa timo, wadwa bet gi jogi. To kwasebet gi jogi to wang'iyo ni to osegero gima ber kanyo mokwanya muko. Koro ere compensation ma en bende onyalo timo. Koro wanyalo gone nengo mar lobno mondo ochul pesa lobno mondo koro wamiya otiko maber obed gi lobno ero. To kata kogero gimoro maduong' ahinya to onge pesa to gino bo nyalo miyowa moko kaka ng'ato gero flat ute mang'eny. Ere ute monyalo weyo ma bende wanyalo go note kata wanyalo bedo mar jo county mondo duoki mondo walos gi obed maler. To nitie jomoko be man gi lo madongo to wayudo ni kata rate ok gichul. Koro lopegi endi gin megi ji to nok ochul rate. Koro wabro go kwan to kata ka en gi eka moko 10 to wacho ni kare koro eka gin 10 to pesa mwadwaro kuom en kama. Koro kinyalo miyowa kata eka 3 kata 4 mondo wamiyo barua gigo bed maler mondo ji odongre gi gigi endi.
Tiparo ni ma indika udhi time to onge tugni modhi kelo bende oganda dhi yia kamano ni mondo watim kama koro ma indi okaw nikech onge gima gere. Ere kaka winjruok bende dhi beti e kind sirikal mar kaunti kod oganda ma bende samoro nenore ka gima giwacho ni magi gin lopegi. King'iyo constitution mar Kenya. Constitution mar Kenya oketo gima iluongo ni public participation. Kendo en gima sirikal oketo motegno ahinya. To sirikand nyong'o public participation dhi timore gimoro amora mwatimo. Makata gik mineno ng'isigi nyaka wa involve the communities. Nyaka watim gima iluongo ni public participation. Mwawinj pach jopiny. Koro wambe wang'iso jopiny ni mae kaka waparo to utu paro nang'o. Koro kwasebet piny kodgi kwa nyalo timo gigi. Gigi ok dhi timre maonge gima iluongo ni gagoko no. Gidhi timore ka nitiere public participation. To nitiere magagoko matin moko magagoko nyaka bedie nikech samoro ng'ato odhi okawo kata mana ora odino ne jopiny nokawo aora ni mare. Mano to koro ok inyal dhi penjo ji, mano nyaka kawa. Kata ng'ama odhi okawo tie nam ogeng'o ji ni ok inyal dhi e umbe nam nikech okawo tie nam ni mano lope ok ikadhi. To ing'e ni tie nam riparian land en gir sirikal. Mago tigolo. Kata ng'ama ogede ndara. Mago to okwa gini. Mago ananeno ka umuko ute moko e ndara moro ma dhi dunga kai. Yes. Pero ka ore jatelo koro nyisani to weche ne wacho ni dwando wawuoye weche gweko mag housing bende. Ko nyalo donje weche mag housing to inyalo wacho na nikech ang'eni ka indi bende ma rates bende donje. Awinjo ka Kisumu ka indi be sani ute sani koro nengo gi odhi malo. Masamari do kata ka ng'ato manyo ot to nengo ot ni malo. Kanyo ka chenro machalo kama gi bende kutire. Sirikande Professor Anyang' Nyong'o en gi gimuketo mabe sani ahinya muketo mbele ahinya. En gine agriculture to gi health to gi housing. Koro housing ni endi en gima ni chunye kabisa. Koro odwa timo gima iluongo ni social housing. Social housing ni notime mana higni machon ema nogero Arena Estate Mamboleo Ondiek gini. To ema odwa chako sani iluongo ni social housing. To social housing ni odwa chako ma en gima dhi chakore ka Nyasaye oyie to chakore dwe mar 6 dwe mar 7 makoro wachako. Social housing nyiso ni wadwa gero high rise ute madhi malo gorofa 10. Gorofa 10 gi dhi kawo kama thin to ting'o ji mang'eny. To social housing ni endi dhi miyo ji yudo ute mabeyo kama ler e nengo moyweyo kabisa. To be gima modwaro ma governor dwaro notimne jo Kisumu, odwaro ni utegi ok ni komba odni. Odwaro ni odni obedo mari. Gima iluongo ni tenant purchase. Nyiso ni gima ichulo dwe ka dwe no odhi e chal ng'ama chulo loan ma higni moko kadhi kata higni 20 kata 30 koro en odi. Koro en odi chuth. Ma koro ne chulo rent. Okay, chul. Koro en odi chuth. To ma mpango madwa timore. Koro ma endi mpango madhi miyo watieko gine informal settlement kaka Nyalenda, Migosi gini. Mondo ji obed gi kama dake maler. Mane kaka odwa timo housing. To housing dhi konyo nyaka jotich mag jo sirikal yudo kama gidake kama ler. To kuonde modwa sirikal mar national government sani be nweno be nigi plan no. Manyi winjo ko Uhuru Kenyatta lando nodwa gero ute $500,000 mag social housing. Manyoro nyuase yudo barua ka mwaka sirikal ni gidwa chako gi 200. Gimbe gikwayo wanwa migi lo gidwa gero nwa ute. Nyuase nyisogi ni wamiyo gi lo. Koro lope machalo kaka Arena Estate. Idwa gine ute go ero manoger gi moko nigi roof mag asbestos to gi kawo space mang'ongo to be ok gikonjo ga ahinya. Koro mage mwadwaro ni wachak go ma wabiro wuoyo gi ja Arena go. To en gima wabiro wuoyo kwase wuoyo gi jomo dak kanyo gi jopiny. Koro Arena ni wabiro dwaro ni gine ute moko wabiro dwaro ni kama wachako gere grofe gi. Wawuonjore gi ute go to wadaro wamanyo gi ute mag jo county moko mantie thuolo gi to wadaro gi watero gi kata ka onge to wanyalo ng'iyo ka wagero ne gi ute moko ma temporary mag dake to space gi no igere grofa dhi malo to ting'o joma nie iye ka te to miyo thuolo mondo wager grofa ni gi. Jatelo nyisani to kapok otieko no kinyisani thuolo ok marwa kendo do mana gi dakika achiel kende. Ok ang'eyo ni to utiyo e yo machal nade kod the National Construction Authority nikech wang'eyo ka ute mathoth kata kuonde jot mamoko nitiere moseger yudo ka ute podho nego oganda. Ma en gima waseneno kata chumba maduong' mar Nairobi. Ok ang'eyo ka weche machalo kamagi bende osebedo Kisumu kaendi. Ma yudo ka otoger en gorofa ma oting'o oganda mathoth to gere mayom kae to podho otieko ngima oganda.
Jeff, gino ero en tuo ma omako Kenya mangima. To kata Kisumo ka endi entiere. Nitiere ute be mosepodho achiel ariyo moko Kisumo ka. To nitie mapok opodho to ok gibi podho. To ok gibeyo. Ok ogergi maber ne ji mondo odagie. Mano ero timore gi yo mar mibadhi. Nikech jomone onego bed ni wane mwatimo plan approval under Ministry of Physical Planning. Nyiso ni joma approve gigi endi ok giluwo yo makare. Nitie mibadhi. To mano gima wadwaro ni walos sani ma gine kapok igedo nyaka wane ni giri no ero en gima ogor makare. To kosegore makare be nyaka bed ni wang'iye pile pile kigere ni to be igere yo makare. Mano nyaka timre kendo mano ema wadwa timo sani. To mosetim marichogo be sani wadwa keto ji mondo olos gi gibed maber. To jomotamore losore maber to wabiro muko. Nikech gin giketo ngima jo piny bede kinda kuruga. Erokamano nya jatelo. Ne onego bed ni wawuoye nyadhi mar joluo gembe kaachiel kod duoko manuwuok mar penj mar klas 10 kod 2 thuolo otamowa. Ageno ni obiro yudo odiochieng' machielo mondo mi owuoye weche mag education ka in bende in achiel kuom jok molony e weche go mag somo. To nyadhi ni to we wache matin. Achiel kenda wache wach nyadhi. Joluo ne gin joma jonyadhi ahinya. Ma kata chon iyudo ka jaluo nodak e od lum to kochiewo to ot lero mon go wuoyo kendo ywe laro maber. To jaluo ne nigi chiemo. Kendo jaluo ne en ng'ama kitero ne weche moko mag oyuma. To oriembi kendo ng'isi nodak makati onge. To mano ne nyadhi maber to nyadhi ni tindo rumo nikech jaluo tindo denyo. Koro nyadhi jaluo cha sano rumo. To wadwaro ni sani wadwok nyadhi jaluo no. Wadwaro ni jaluo sani mama kelo kech jatelo to wasebedo kod county governments ma igni abich mokalo wasebedo kod sirikal e dhodwa. Sani ok wawachi ni wadhi kwecho e sirikal maduong' mamalo. Ang'o mamiyo kech osebedo to igni abich wasebedo kod sirikal e dhot. Kech osebet nikech ok waseyiero jotelo maber. Oseyiero jotelo maricho. E counties waduto mag Luo Nyanza. Nikech king'iyo lo chiemo gine teko dhano en chiemo. To chiemo wuok manelo. Wan gi pi to wan gi lo momewo moingo lope te. Ma en mana pure no gi leadership kende. To jaluo nigi chiemo ma otimore marach. Koro dwa duoko nyadhi kod good leadership wadwa duoko joluo mondo jaluo bed gi chiemo, obed ng'ama onyalo dhi e skul, onyalo thiedhore, onyalo timo gige owuon mondo nyadhi mar joluo cha oduogi. Kamano moro mantie jara mar Lulu TV ne wantiere kod jatend migao e kaunti ma Kisumu mano Migosi Mary Achar. Kabende nwatwa kachiel weche go mag lo kaachiel kod weche go mag ute mabende geno maduong' mowuok go retruok machalo kama e odiechieng' ma kawuono en ne ibiro bedo kod chenro makare mar loso ute mabende biro bedo mayot ne oganda mantiere kod kind yuto mopogore mondo odak obednegi mayot. Jogo eko mabende ni kod lowo weche go mag otiko mag lo kata title deeds bende ibiro los no yo makare ka otelnegi kod Mary Achar ma en jatend migao kaachiel kod sirikal mar Kisumu otelnegi kod ngire Anyang' Nyong'o. Kamano ero riti masani ane Jeff Rumba. Erokamano Jeff. Erokamano.